Kopogore gi mano ni jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua wacho ni kweth makedo sirikal tesre onge rikni mar lando jal mabiro ting'o bendera margi e ng'we kom tend piny ma yiero mabiro. Kolose paw ndeke ma JKIA kapok owuok e pacho ka kodhi e piny Amerika e limbe mare mar ndalo 10, Gachagua wacho ni duond buche maketo gi sani owuok oko mar manyo sir konde duto mag Kenya kapok gibedo piny mar poro wach kendo yiero jal achiel mabiro rakore kod jatend piny William Ruto e debe yiero mar higa manyien. Gachagua wacho ni limbe mare e piny Amerika biro miye thuolo mar yueyo kod familia mare. Obiro limo gwenge mopogore kamoriwo Dallas, Kansas, Oregon kod Boston e kind gwenge mamoko kama bende obiro romo kod jo Kenya modak Amerika. As I leave the country, I've heard the president say that he'll take charge of dealing with goons. I'm very happy because the last time I was in the States when I came back, Kipchumba Murkomen had organized goons to rain terror on me and my supporters here in Nairobi. And now that the president has said that he'll take care of goons in person, I trust now it will be done because he's the president. And if it does not happen, then it means he's the one behind the goons, or he must resign as President of the Republic of Kenya, because he has given a commitment to the people of Kenya after goons rain terror in his own meeting. And I don't know why Murkomen did not advise him not to go where goons are, because the other day he said, once you know there are goons, you shouldn't go there. Mbalariany mag piny owacho dhi nyime kod rwako jopuonjre ma higa mokwongo